Kar tiegruok mar Mama Ibado Charity oyawayanga kar jot mar jodongo e gwenge mag Bula Pesa e kaunti ma Isiolo. Kama e kar jot mokwongo ma oger e gwengego mabiro chiwo konya ne jodongo mosebedo ka kadhe midhiero mopogore opogore. Kaluwore gi chenro ma ichano ket e tim, kar tiegruok ma kamano igeno ni biro konyo mar kedo kod achiedh nade ma jodongo osebedo ka kale kopogore gi mano. Jodongo go bende biro yudo ber mar yudo chiemo manitiere gi ndhadhu, thieth makare e kin chenro mamoko. We dreamt of a time when we'll have a center, a unique center, a center for seniors. Seniors will come, share a cup of tea, talk to each other, sit down in dignity, pick their food, and have weekly clinics. Hapa mimi nimenufaika sana na nashukuru na toa shukrani yangu kubwa zaidi kutoka kwa moyo wangu wote. Kwa sababu nilichukuliwa, saa zingine mimi huwa na njaa, huwa na mashida kidogo, si ya afya, si ya nini. Tena walikuja kwa wakati mzuri, wakati huo sisi tulipata msiba wa kuchomekewa na nyumba. Hapo tulichomekewa na nyumba mzima. Ikachomeka hapo niliingia kwa Mama Ibado nikapata kila kitu. Hawa Mama Ibado najengia nyumba. Kwanza chakula kila mwezi. Dawa hiko. Shaa hiko. Kila kitu hiko.